Wachako kod weche maglit kachiel kod kuyo kama ji 11 owito ngimagi e masira mar apaya ma otimore gwenge mag Ngata e apaya ma Nakuru kochomo Eldoret kama matatu mating'o jowuoth ne otuomore gi trela. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao miyo waler mar masira ma otimore e iko gwen makawuono. En masira manotimore e iko gwena. Masira makamano noriwo nyamburko mating'o jowuoth kido mar matatu kachiel kod lori e gweng Mangata apaya ma Nakuru kochomo Eldoret. Hii ni ajali ambayo imefanyika around saa 9 ya usiku ya alfajiri kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti ma Nakuru, achiel kuom jok mane owito ngimagi e masirano en derep matatu. Ka dereva mar lori ne otony ma oringo, masirano weyo ka ji 11 owito ngimagi. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka mpaka saa hizi hatujampata. Katika wale walioaga dunia, mmoja wao ni dereva wa hiyo matatu shuttle. Pia ndio mmoja ambaye ameweza kuaga dunia kwa jina la Mutenda. Joneno wacho ni apaya masalga kochomo Nakuru jathoro yudo masira kinde ka kinde. Kwayo margi en ne piny owacho mondo loso kenge ma ibiro tiek godo medruok mar masira. Ok wanyal bedo ka jumbe ariyo kok wanong'o accident. Koro wakwayo sirkal mondo obed machiegni mondo gibi rangane yore minyalo gol godo masira mar apaya mane area makar kaende. Seche te wawinjoga ni accident otimore Ngata bridge Salga en kamoro achiel ne maseche gitimore te. Sani koro ji owito ngimagi kama pek. Kirango chien kanyo ribono ka gari man kanyo no driver pok ogol kata mama moro pod ni kanyo gi nyathi. Gin ji mang'eny mosewito ngimagi. To en gima ber ka pile kwa chio to wachio ni ji owito ngimagi kama ng'eny. Tunasema kwamba kuna barabara ambayo inatengenezwa kuexpand barabara hapa Ngata, na ningeomba kwamba isiwe ikawa tu Ngata peke yake ambayo inatengenezwa. Tunaomba kwamba hii njia yote kutoka hapa Ngata mpaka pale ishikane na ile ya pale Sachangwan ili iweze kusaidia, kwa sababu kifo ya leo imekuwa uchungu na watu wengi wameanza kufa. Derepe ikwayo mondo beda kicha ahinya to kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe e kor gwenge mapachoka mondo geng medruok mag masiche e apaya. From the impact where the accident happened, the lorry driver actually moved from his lane to this other lane of the matatu, the opposite lane. So most likely the early morning diesel would have been the cause, but we are yet to ascertain because actually the driver also disappeared immediately after the accident. Koro wakwayo jowa bende matiyo kod apaya ni wang'eni apaya ni rach. Sani bende koro koth chwe weche moko bedo magalagala. Wabeduru kwariembo gari maber to sirkal bende wuogi mondo gimanyi yo minyalo tiyo godo wach makar kani once and for all. Koro mane madongo kwa serikal mondo wadhi mbele gi weche matimore kamano. Especially wakati kunanyesha, watu ambao wanasafiri usiku tunaomba kwamba wawe waangalifu wakati kunanyesha. Alafu tunaomba kwamba wakati tunatengeneza barabara zetu tuweze kuangalia shoulders ya barabara imekuwa ikileta shida. Mara nyingi labda gari ilikuwa inajaribu kupita, ukitaka kuegemea mahali pengine unakuta kwamba ni mtaro. Tunaomba kwamba shoulders iweze kuangaliliwa sana. Jok mane otonye masirano ne oringodo e od thieth e kaunti ma Nakuru. Ka jok mane otho e masirano to ne oter e kar kano ringre e kaunti no. Survivors have been taken to PGH and we are yet to actually get their names, their details, because most of them were uncautious. So that is the bit that I can give as far as the survivors are concerned. But the dead have been taken to the mortuary. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Wagoyo mos ahinya ne jogo mabende owito ngimagi e masira makamano, to bende wakwayo mar mondo mi Nyasaye oket chunygi kama okwe. Derepe bende pod imedo jiw mar mondo mi obeda kicha e kinde magitiyo kod apeyni duto mapachoka ahinya to e kindegi ma koth chwe. Ka wadhi nyime, en odiechieng' mokwongo mar KCSE e pachoka